kik bay. Riuri kodwa gawa pako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa ubi compost is the best. Kik berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikri na nyiero ma ok rum. Riuri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok mo adala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bay. Nyakora Mugejang dakika na 16 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak maro mokwongo okinyi makawuono mataye twak nyinga Joyce Oduoro. Okinyi makawuono nyakora Mugejang thuon wach modwa twake otudore kod yore mamoko mag theka ma en kaluwore kod romo mar 2 mano midendo kanyo kod dhongere ni Second Mediation Summit on Employment Dispute mabende notimore tarik 18 dwe mar 4 mano mahiga ni. Kama bende wachone nomenda mago mane roma bilion 52 nyaka sani koro ne ogol mar mondo mi odoga e uchumi ma pacho kae kaluwore ni nitiere buche moko maponono ne ong'adi kata ne oyal kokalo e yorno mar mediation kata yorno mar wuoyo. Mane momiyo okinyi makawuono nyakora Mugejang antiere kod wendo obro bedo kotudre koda achiel kachiel e yor tudruok mano manyasani mar Zoom ka entiere Tononoka. Mano antiere kanyo kod jayal buche e doho ma Tononoka kata Tononoka principal magistrate mano resident magistrate ma doho ma Tononoka mano Green
Odera. Oyawre Green Odera, ichio nade okinyi makawuono kendo machiegni e twak. Joyce oyawre ahinya kendo erokamano kuom rwaka e twak makawuono mondo wago mbaka e wach ma iluongowa mondo jowinjowa obed gi winjo e weche ama yore mopogore opogore mag thegruok ma ginyalo bedogo ma ok thieth kendo oyie gi chikewa masani. Erokamano. Machiegni e twak marwa nyakora Mogia Jwang', in bende kaka pile ok waweyi oko e twak. Inyalo chwalonwa penjo paro moramora kokalo e namba mar ote machuok 23 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda kokalo e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono Green Odera, nyaka sani koro ang'e ni jopiny nyalo bedo ni penjore ni ponono wachni mar court annexed mediation en ang'o to tiende en nang'o, to ponono ni ka wadhi mbele kod twak marwa bende wabiro bedo kwa ng'iso jopiny ni gin buche mage ma ponono inyalo yal oko mar doho kokalo mediation to mage ma ok nyalre. Kata kamano court annexed mediation ni en ang'o Green? Joyce, mbaka ni kwadwa goyo mar mondo aduok penjo ni e yo makare. To gima nyaka winjo ma nyaka wabed go mokwongo en ni sheria wa ama katiba wa mar 2010 mano katiba wa manyien noyie kendo yango nitiere yore moko ma wanyalo tiyo godo mar kelo thek ama kelo pogruok ama riwo ji kumoro achiel moko chuno ne weche gi odhi e kot. Tineno ka katiba wani oyango yore mopogore opogore. Mediation en achiel kuom yore ma wadendo gi dho ngere ni alternative dispute resolution mechanism minyalo tigo pogo ama kelo winjruok kuom jok man gi shida. To kwadok e court annexed mediation waneno ka judiciary ama doho osedhi nyime ma okawo trained mediators moketo ma inyalo seche mi ikelo wachni ama seche mi ikelo ywak moro amora e court kidonjo ne ng'ato e court to case no bedo screened. Kosebedo screening wacho ni itere ing'iyo okang' moko ama ing'iyo gik moko kuome tiwacho no case ni nyalo bedo referred ama inyalo or mondo oyale gi yo mar mediation. Kendo ineno ka court amua ma oro case no ir mediators mondo mediator obed oluong jok ma dondre ama jok man gi wach kendo keto gi piny kendo gineno kaka ginyalo chopo winjruok margi e shida ma gin godo. Green ka ng'adi matin Green wacho ni e kinde ma ponono ng'ato chwalo bura e doho to nitiere gik ma irango ma ponono kapok oket tenge bura ma kamano to wach ni we koro mae mar mondo mi wayal kokalo e yo mamoro yo machielo mar thek mano mar mediation kata mar lalruok e kin jogo mantiere kod gwandu. Gin gik mage ma doho ng'iyo kapok ochopo okang' ma kamano mar koro wacho ni ma ok ochuno ni ponono wayale doho kae tunyalo dhi yale oko mar mondo mi uwinjru kiun kendo ponono miu kata mediator manyalo konyo. Gik ma court ng'iyo gin gik mopogore opogore. To mokwongo court ng'iyo usiano mantiere e kind jodonjo, ng'amodonjo gi ng'amodonjne. En usiano mane mantiere e kind ng'amodonjo gi ng'amodonjne, to en ang'o mwanyalo timo mondo make sure ni relationship margi ama usiano man e kindgi ok okethre. Joyce nyalo paro ni joluo wacho ni ng'at ma teri e doho en ng'at ma iri juok. Koro court ng'iyo gik moko ilago mondo wang'i yore mwanyalo maintain go relationship ama wang'i yore mwanyalo make sure ni usiano mane kind jok ma kendo weche court ok okethre ahinya nikech seche ma ng'ato donjo ni e court to in ineno ng'ano ka adwini. Koro wang'iyo mondo wa make sure ni osiep ama relationship mani kind ji ok okethre nikech okel gi e court. Emomiyo wa screen to wang'iyo na usiano mane ma gin go gik ma giwacho gik ma gidondre gi en yot mare ama pek mare ni kanyo. Koro kot koseng'iyo mago bong'iyo na mae en wach maber mwatere mediation to bedo referred to mediator. Gima ber e wach mediation no mana kaka wacho Joyce en ni mediator mioro ire en ng'at ma court wuon ema chulo. Ok uchul mediator pesa moro amora. Koro en ng'at matayo mondo uchop winjruok maber kindu mondo kila ng'ato obed ni win-win. Ing'eni court kae
system marwa mar Kenya en ni ng'ato kuti die court to tie ng'ama loyo to tie ng'ama iloyo. Koro mediation miyo dhano bedo gi ama miyo jok man gi tungni bedo gi win-win situation ma ng'ani okuog kaneno ni ohinyre to ng'ani okuog kaneno ni owinjre no ohinyre. To mediator no ok obed kaka jang'ad bura, en ng'at matayo mana jok man gi dondruok mondo jogi wuon ochop winjruok margi kendgi. Otemo mondo gi understand kendo otayo gi mondo gichop winjruok margi kendgi kendo winjruok ma gite giyien mae e kaka keswa ni oripo bed nwatieko. Bang' tieko mano to kes no winjruok margi no iduoko e court mondo court o adopt mano kaka order mar court mondo obed ne winjruok mo chope mediation no nyalo bedo enforced. Kamano Joyce. Nyaka sani wachore ni nitiere buche kata mago maderom 16,777 mano ewi buche 18,162 mane ponono bedo referred to court annexed mediation. Ka mago buche mano kelo atamalo 92.3 ma buche makamago ma nyaka sani koro osetiek yal mano kokalo e yorego mag mediation. Ng'ato nyalo bedo ni penjore Green ni ponono gin buche kaka mage ma oyiene ni ok maponono doho ng'ado ni amae ok ochuno mar mondo mi wayale doho kae to wanyalo chiwo mediator ne jog ma okelo bura makama e doho mar mondo mi gidhi giwinjre oko kucha eka koro gikelnwa duoko magi nikech wang'eni nitiere buche moko ma diera chik ok oyie ni nyalo bedo handled through mediation to nitiere mago moyienegi gin kaka mage Green. Wana kakwanyo wach no kumeweno Joyce iwacho kare nitiere buche moko ma chik ok oyie no inyalo or oko e weche mag mediation mago buche ma wadendo gi dongere ne criminal offenses to kata i criminal offenses kai nitiere criminal offenses ma malo kaka weche mag ma involve weche kaka sexual offenses kaka mag rape or defilement masani chik ok oyie ni inyalo ket mondo dhano obed winjruok ama andika ma oko to weche ma kikawo statistics ama numbers miwacho weche ma osebedo solved through mediation gin cases kaka mag jonyuol malaro nyithindo ama jonyuol mang'iyo maintenance kaka ng'ato kodonjo ni wuon nyathine ama min nyathine mondo yud access mondo yud maintenance ma kaka nyithindo gochiemo ama kaka nyithindo dhi e school kod gik makamago. Nitiere kata weche mag tich mag employment mabe oyie ni inyalo or parties piny mondo obed winjruok mopogore opogore. Koro duoko na mayot ma biro miyo jowinjo wawinjo mayot weche minyalo tere mediation mostly gin weche mag civil cases. Civil cases gin cases mikele kind ng'ato gi nyawadgi kaka weche mag puothe ma dhano nyalo bet piny mawinjre, weche mag nyithindo ma dhano nyalo bet piny mawinjre, kata weche mag tich andika kod contracts mopogore opogore ma dhano nyalo bedo ni nondikre piny to iketo gi piny imiyo gi mediator mondo otagi mondo gichop winjruok margi. To Joyce ok en mana mediation kende, nitiere yore moko kendo mag winjruok ma inyalo ket inyalo osebedo adopted ma parties nyalo bedo encouraged mondo kaw mondo otim go cases otiek go cases gi e yo mapiyo. Mago gin weche kaka moko kaka arbitration ma ka nitiere arbitration clause ama winjruok mar jogi seche ma gidonjo e contract ne ka nitiere shida mowuok to weche gi ibro los through arbitration. Koro gin gik mopogore opogore gima jowinjo wawripo bed ne kawo kuom mbakawa ma kawuono en ni court ama doho ose neno ber mar weche gi mondo oyud yore magitegrego e yo ma oko mondo duok namba ma wan go e cases piny mondo wabe wa serve jopiny maber kamano. Green ilieko mana kanyo arbitration kende kaachiel kod mediation ma bende waselose mana matin kende kaka yore mamoko mag thek montiere gode e pacho kae kopogore kod mediation kaachiel kod arbitration ponono gin yore mamoko mamage mag thek ma piny Kenya nyaka sani koro temo mar mondo mi oti godo mar mondo mi oduok piny
dhugruok mago mag buche e doho kacha ma ponono miyo ni nitiere kata buche moko makawo thuolo mang'eny kapok oyal kalure ni jayal bura monego bed ni yalo burano ponono nitiere kod cases mang'eny. Gin yore mamoko mag thek mage ma jopiny ber ka ng'eyo mar mondo mi ginyalo tiyo godo mar mondo mi giyud ratiro margi mapiyo piyo. Green. Joyce, yore mopogore opogore ma sirikal ama sheria wa mar Kenya oseyango ni inyalo tigo mondo okel thegruok kuom oganda mayware mana kaka wasewacho to maduong' mong'ere sani en mediation ma en court annexed mediation. To mediation ni ok en kata court annexed mediation kende, nitie kata mediation mok tim through court ma jok ma koso winjruok nyalo bet piny to bedo mediation margi ma ok obedo sanctioned gi court. Kendo kaka wacho no nitiere kata arbitration kendo gin yore makalo 11 to gima jowinjo oripo bed ne ting'o kowuok kae ni sheria wa osechako recognize yore mopogore opogore kata moko mane wadendo chon traditional dispute resolution mechanism mag gwenge kaka iyudo nitiere communities ama gwenge moko mosetero lony maggi e winjo cases gi malo. Aparo nitiere moro e gwenge ma Nyakach ma jodongo bet piny kendo konyo jok man gi shida ama jok man gi tungni mondo ochopie winjruok ma nyalo bedo adopted kaka order mar court ma reduce numbers mag cases ma bedo filed e court. Koro gin cases gin okang' mopogore opogore, gin okang' mokalo 11 ma ok wanyal gomba ka gite kawuono nikech sama wan godo, but gima jowinjo oripo bet ni ting'o kawuok e mbakani ni nitiere yore mathoth ma ginyalo konyrego kelo thegruok e kindgi, especially e weche ma civil cases ama weche ma involve gi jomoko. To criminal cases kata ka nitiere moko minyalo bed ni inyalo ter mago to wadwa gomba ka gi sani nikech nitiere okang' moro ma nyaka kaw gi jatend prosecutor mondo criminal cases obed solved through alternative dispute resolution mechanism. Iwacho kanyo makare ahinya, to kata kamano wang'eni ma jopiny ponono sani koro itemo mar mondo mi opuonjgi mathoth ahinya otudore koda mediation ma nyaka sani koro doho osebedo ka chwalo e yo makare. To wacho ni nitiere mediation ma ok tim kata kokalo e kota, itime e yo machalo nade? Nikech iwacho ni ponono ka utero bura e doho kacha to koro doho onyisi ni ani ma koro dhi mar mondo mi uyale oko kendo court mi mediator mi wacho ni court ema chulo ma itimo ma ponono kochopo e doho kacha miwacho ni ponono kata ji time kor gwenge. Gini timo gi e yo machalo nade? To bende ng'ato nyalo bedo kod adiera ni biro time e yo makare maonge nindo nyabathe achiel? Green. Erokamano Joyce. Nitiere gima jowinjo nyaka ting' kawuok e mbaka mogo kawuono ni. Nitiere skunde mag mediation osepuonjo mediators mang'eny kendo ooro mediators mang'eny oko ma nitiere jok ma run mediation firms ama offices ma itime mediation mag giwegi. To kuonde ma iyudo ama giyude ote nitiere organization mopogore opogore ma temo kelo e kind oganda. Organization manyalo tiyogo kaka examples gin organization kaka FIDA Kenya ma ben tiere mediation system margi ma gitemo mondo jok makelo shida gi e offices ma FIDA bet piny to winjo imigi mediator manyalo winjo konyo gi mondo gichop e winjruok. Omiyo gin nitiere individual mediators mosebedo trained kendo bedo certified ma omigi certificate ma giran mediation firms magi kendo gin gi rieko mar luongo ji kendo giket ji piny ma ng'ata man gi shida nyalo manyo certified mediator moro ma nitiere register mar certified mediator do nyalo manyo mediator mar gibet piny ma oluong nyawadgi ma gibet piny ma gichop winjruok. Kendo nitiere organizations mopogore opogore mana kaka chiwo example ma FIDA Kenya, organizations ama NGOs ma be osebedo ka promote mediation kod alternative dispute resolution mechanism ma gitemo mondo otiek cases ma jog gikelo e offices gi through mediation kapok gikawo okang' machielo mar donjo ama mar kelo wechego e doho. Koro lure kuma ng'at man gi shida okwongo chopi.
kamano. Iwacho kanyo makare ahinya, kata kamano wang'e ni weche gi mag mediation gin weche ma jopiny bende nyalo gombo mar mondo mi ong'e matut. Yalo bura kokalo mediation, kata bedo ni mediation ma wuoye iwacho ni nitiere yore mamoko ma kwachako go mbaka ne sani to ponono thuolo marwa nyalo wewa. Yalo bura kokale mediation bende ponono ng'ato idwaro mar mondo mi obed kod okil mare mar mondo mi okonye chenro makamano, kose ka koro do ponono seng'iso uni koro dhi uyal gini oko to kila ng'ato bira kien ma ponono onge okil manyalo konye winjo bura makamano. Nitiere okil mediation kose okil onge Green? Onge sheria matamo okil chopo mediation nikech okil kaka part of jok mani justice system gin jok mondo bed miyo yot bedo e winjo disputes mopogore. Koro kisheria to onge sheria matamo ng'ato chopo okil mare mediation mondo okonye winjo ama okonye dhiro case ne ka gibet e mbele mediator. Onge sheria matamo ng'ato biro gokil mare. En mana ni gima bedo encourage en ni gimomiyo wach ok bed e court ama igolo e court en ni mondo wa reduce time ama wa reduce gik manyalo kelo complications mang'eny mondo jok man gi tungni gi oyud nafas mar bet kendgi mondo giwuog e environment ma neno ka gima gipiem mondo gibed piny mondo giyangre e yo margi kendgi ma onge ng'at mo interfere, but onge kumoro amora motami ni ka wacho ter e mediation to ginyal ting'o okil mari. En mana ni rules mag mediation dwaro ni okil kik bed gi active role ama kik olok mediation session obed kaka court ma o insist e weche sheria, nikech intention mar mediation en konyo dhano mondo ochop e winjruok e yo mapiyo kendo e yo mayot, winjruok mowuok giwegi mabro miyo winjruok magin gono bedo winjruok ma overlasting kamano. Nyaka sani wang'eyo ni wacho kanyo ni nitiere buche mago maderom 16,777 ma oseyala mano kokale mediation, mano ewi buche 18,162 ma ponono osechwale doho. Nitiere mago ma nyaka sani koro oseyal gi e yo makare ma okalo mediation. Ponono ka ong'is ji ni koro ni ero koro dhiuru mar mondo mi wach ni oko to kuse wache kokale mediation to duoknwa duoko e doho. Ang'eni ponono ni nyalo bedo ni nitiere cases moko ma mediation ok tiyo yo makare. Ka ponono ji omi thuolo mar mondo mi odhi mediate kiginoko to ok gichopo winjruok makare, bang' mano tang'o matimore Green? Ichak imiyo gi thuolo machielo kose koro nyaka gichomre achoma kod doho kaachiel kod jayal bura e doho kacha Green? Lengo mar sheria Joyce en ni omi dhano nafas mar chopo ama mar chopo winjruok gin giwegi. To manyaka winjo wang'e ni mediation ok winjruok otamre chopo to in gi nafas mar duoke court bin chiw report e court no orwa mondo wadhi wabede mediation to mediation ofail nikech 1 2 3 to remember ama paruru ni mediator bro ndiko report gimomiyo mediation ofail ama gimomiyo koso netiere koso winjruok. Koro omi nafas man ka mediation ok otiyo ni tidu in gi nafas mar duoge doho binis doho nitero mondo wadhi watem bet winjruok marwa wawegi to winjruok no tamra. Koro aduogo mondo court obed gi nafas mar winjo wach mana kelo e court. Onge ng'at moro mabro chwadi nikech ukoso bedo gi winjruok. Onge ng'at moro mabro goyi fine ama mabro ng'iyo case ni e yo mok kare nikech ne odi mediation to ok ubet gi winjruok. Kamano Joyce. Ti wacho ni pacho ka nitiere ponono jomo opogore ma ose tiegi kendo nitiere kod tiegruok makare ahinya nyato e wechego mag mediation kata e theka e wechego mag neno ni yore mamoko mag theko bede yo makare. Mediators gi nikech wang'e ni piny Kenya kae wang'e ni nitiere weche mang'eny ahinya nyato mago mag mibadhi. Bende ponono ka ponono ni romo kod mediator ma ponono nindo nyabathe achiel ahinya e kinda jogo ma ochwalo kata jogo ma omeniero koro dhi jogi mar mondo mi otiek gigi kokalo yor mediation mar mondo mi kik gidhi e doho. Mediators gi
gintiere kod tiegruok machalo nade mar mondo mi e kinde ma gitwak to ok ginind nyabathe achiel ponono ni gifavor ng'ani to ng'ama chielo ponono nyalo bedo ni feel ni en koro kobedo favored. Yore ma kamago bende nitiere kaka tiegi godo mar mondo mi e kinde ma koro giyalo burano gindiko nyaka report makare maonge nindo nyabathe achiel. Green. Mondo ng'ato obed certified professional mediator ama mondo ng'ato mi nafas mar bedo mediator mar konyo dhano chopo winjruok margi, nitiere program ma training ama requirement to obed godo. To training no minimum training hours mar seche mo 50 hours. A training no ipuonjo mediator nke gima jogidwa nyaka par mediator bet di piny ma o make decision michwanyruok moketo gino oketo gi kumoro ma ok nyal wuoyo. Mediator nyako Green yiena mar mondo mi ang'adi matin kalor ni wantiere kod ng'ikruok e yor tudruok matin nyalo bedo ni network thagowa matin kanya adwa ni asomane Green mak mana paro no gi kanyo wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok kendo ok wayudi e yo makare walosane yore mag tudruok mondi eka waduogi wadhi mbele kod twak moko kuom joneno magwa be naneno ka chwalonwa ote mage achiel kachiel ote makamago abro bedo kasomo gi kendo penjo ma openj Green biro bedo ka duoko achiel kachiel ka wasetieko kata ka waseloso yore mag tudruok e yo makare kanyaka sani mana kaka senyisi nyakwara Muga Jwang wantiere kod yore mago mag thek oko mar doho manyaka sani koro iwacho ni court annexed mediation nyaka sani koro sebedo rolled out e counties 40 mano mayudore pacho kae ka bende mano en maratemo mar mondo mi yore mag chwalo buche doho dog pinya kendo jopiny oyud ratiro margi mapiyo kapiyo ka bende wantiere kod 60 mediation registries manyaka sani koro konyo doho mago maderom 118 mayudore e kor gwenge mapacho kae. Green nitiere penjo moro achiel kae mabenda dago mar mondo mi duokna ma ochwal kae kod Ruth Nyathi Ochieng. Ong'isa kae ni penjna okila ni bende thek makare yudorega oko mar doho to ka mibadhi odonje to okenge mage mikao ka achiel kuom jok ma dwaro ratiro okoyie gi wachno ere kaka itime aluwo twak ka antiere umoja gino ni weche mag tudruok koro nitiere makare ka achiel kod wach manilero bende ok wayudi e yo makare. Green. Kaduoko penjo ma openjo Joyce ni to be nitiere winjruok makare ka ng'ato tiyo gi yore mopogore opogore mar kelo thegruok e kindgi. Duoko na mayot nyalo bedo ni winjruok e mediation ok en mar ng'at mar mediator mondo ong'ad bura ni jok man gi shida. Ni imiyo jok man gi shida gi nafas mondo gibed piny mondo gin giwegi gibed gi solution ma gineno ber. Imiyo ng'ato nyakwara Muga Jwang wagoyo musa kendo ahinya nyalo bedo ni rach mar kor lwasi bende koro miyo network nyalo kelo shida matin kata kamano wabro bedo kwa lose kendo wabro bedo kwa doka ir Green Odera mano jayal bura kata resident magistrate e doho matononoka obo bedo koduoko moko kuom penjo mauntiere godo achiel kachiel okinyi makawuono ka thuon wach matwake kawuono en yore mamoko mag theka osenyiso kanyo ni nitiere yore mopogore opogore mag theka mano mopogore kata kod mediation wantiere kanyo kod arbitration ka achiel kod yore mamoko ma jopiny inyalo kony godo jopiny e tieko gwandruok manitiere e kindgi kata kamano nyaka sani mana kaka asenyisi ni nitiere omenda mago maderom bilion 52.1 manyaka sani koro ponono piny Kenya osekungo kata osekano kata mosedok e uchumi mapacho kae mano en kotudore kod
kaso chenro mano mar tieko gwandruok e kind ji. To kaso chenro makamano timore mana kotudore koda gwandruok ma itieko kokalo e mediation kata kokalo oko mar doho. Bende nyaka sani wang'eyo ni nitiere jogo ma idendo kanyo kod dho ngere ni mediators ma sirikal nyalo mi mar mondo mi ponono konyi e tieko gwandruok mopogore opogore. Kapod watieko kata waloso tudruok makare kod Green Odera, med chwalo ote magi penjo paro mora mora wabobedo kwa somo gi okinyi makawuono e kinde modhi mbele koda twak marwa. Ke kwaseloso weche mag tudruok kod Green Odera, kata kamano ing'isa ne yore mag tudruok kata network pod itheko kanyo. Kata kamano kalure koda mano romo mar 2 mano mar Mediation Summit on Employment Dispute mano bedo kanyo tarik 18 dwe mar 4 mano ma higani. Nyaka sani koro mano e hikomenda mano mar 2022-2023 nyaka sani koro ne ntiere atamalo 51.2 mago mag buche mane oyal kokalo oko mar doho. Ka bende hikomenda ni nitiere medruok e buche mano yal kokalo oko mar doho ma in atamalo 54.98. Matiende ni jo Kenya nyaka sani ponono ose yango kata ose rwako yalo buche oko mar doho mano kokalo e yor mediation. Ageno ni nyaka sani nyakora Mugia Jwang penjo paro mora mora inyalo bedo kichwalonwa wabobedo kwa somo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele kod twak marwa. Ka bende e ote mano mar ogai mar doho mano Martha Koome nyaka sani koro nitiere medruok e jogo mag iluongo kanyo ni mediators. Ka nyaka sani wantiere kod mediators mago maderom 1,515 ma 832 ma iwacho kanyo ni gintiere kod active status kata gina moko kuom mediators maponono kichwalo buchi e doho kacha tidwaro ni kata doho ng'ado ni ama en bura maponono inyalo bed kiyalo oko mar doho, to mage moko kuom mediators minyalo bed kimi mar mondo mi okonyi e yalo bura makamano. Green ageno ni koro wanyalo bedo kod winjruok e yo makare. Ruth Nyathi Ochieng' penjo moro kae mabende idwoko kapok wabedo kod ng'ikruok e yor tudruok. Green Ruth no penjo ka be nyalo bedo wech ama tudruok winjruok mar mediation gi inyalo tim gi yo makare. Gima dwa paro Ruth en ni ne wacho seche mwachako ni mediation en miyo jok man gi shida ama jok man gi dondruok mondo bed gi nafas mondo gi bed winjruok ma omoro gi giwegi. Omiyo in most cases ama ndalo mang'eny iyudo ka mediation ama winjruok ma otim through mediation en winjruok ma long lasting nikech en solutions ama gin winjruok mowuok kuom jok man gi shida go giwegi. Omiyo most of the time en ni gibedo ga e yo mamalo moloyo kata judgments ama orders mowuok e court. To mar ariyo king'iyo ka be nitiere nafas manyalo bedo yore mag mibadhi kaka nopenjo no en ni nikech mediator ok omi teko mar bedo ama mar bedo ng'at mang'ado bura e court no. Iyudo kata ka instance mag mibadhi bedo piny. To gima kendo jowinjowa nyaka par en ni mediation ok en gima ochuni go. Ka nitiere gimoro motimre ni e mediation session mo ok ber, to in gi nafas kaka ng'at ma participate e mediation no mondo idog e court nyis court ni an ok ayie gi mediation process no nikech 1, 2, 3. Remember ni mondo oor report no mediation obedo successful en ni nyaka ibende ichuko ki kaka ng'at mane oore mediation kiwacho ni iyie gandiko ama iyie gi winjruok moket kanyo. Koro koken gima iyiego to koro ichuo koki kendo oriko bed ni dok e court kiwacho court ni ok ni ne onge winjruok mondo court obed gi nafas mar luongo kesno mondo court owinj kesno owuon. Kamano. Ato bende apenji kanyo kotudore kod mediators kata jogo maponono nyaka sani awacho ni nitiere mediators mago maderom 1,515 ka nyaka sani 832 mano mediators 832 ema ntiere kod active status. Mediators makamagi ayo wantiere kod ng'ikruok matin e yor tudruok e kinde mani lero. Gibedo kod tiegruok mane mar mondo mi e kinde magin mediators kata giyalo bura oko mar doho ok gibedo jogo manyalo nindo nyabathe achiel makoro nyalo miyo ji kaka Ruth bedo kod kionko kata bedo kod gibaji ni be abiro yudo ratiro mara adiera kokale jal makoro miya ni mediator ne. Green
Sani e program mantiere mopogore mag mediation Joyce en ni idwaro ni mondo ng'ato obed certified mediator nyaka odhi e training ok tin ne seche 50. Mano nyiso ni nyaka obed piny kipuonje weche mediation ma e seche moko kalo ni seche 50 kapok obedo certification. But kineno kata e doho koni ineno ka processes mar kawo mediator apart from ni osedhi oyudo training bomiye certificate okang' mane puonjeno, ineno ka court koni be pod oketo application process mondo ibed mediator ma obedo annexed e court ka nitiere processes kendo nitiere application moro ma nyaka itim mami doho ama mi court nafas mar dhi oteseni miketo mondo ekibed annexed mondo itim cases on behalf of the judiciary. Omiyo jok ma judiciary oro oko ama kawo kaka mediators gin jok moyudo tiegruok e okang' mamalo e puonj margi kendo gidhi e process mar certification manie okang' mamalo mayudo ng'at ma nyalo bedo ni nyalo keto mediation mobedo annexed court no chances ne bedo matin. To gima jowinjo nyaka par ka wuok kae en nitiere code of conduct ama nitiere rules ma govern mediators ma be jogo be o subscribe nitiere gik moko oripo gitim gi gik moko oripo gitim. Koro code of conduct no be ama rules mag giko be guide kaka gitimo cases gi mopogore. Omiyo nafas mar yudo ni ng'at mediator okawo side obedo reduced kabisa. Kamano. Ato nyaka sani ne buche maponono doho ok mi ng'ato mediator. Ng'ama oyiene mar mondo mi obed mediator e bura makamana inyanya to mago miwacho ni iyalo e kor gwenge nikech wang'e ni e kor gwenge nyalo bedo ni en anyuola moro tanyuola makamano gin jogo mong'ere e buche makamago ma ok chwale do ma doho chiw kata mediator nikech wang'e ni wantiere kod traditional dispute resolution methods mapono ni tiyo godo. Kanyo to ng'ama oyiene mar mondo mi okony jogo mantiere kod gwandruok ng'at ma ok bi nindo nyabathe achiel ma ng'at achiel winj ni an to burani kata oyale to hinya. Green. Jok man tungni e kindgi nigi nafas mar yiero ng'ata ma gidwaro mondo obed mediator margi. To mane mamiyo party ama ng'at ma nigi tungni nafas nikech in kaka ng'at ma nigi tungni ok nyal chudi mondo ibed e mediation session ka ok idwar. Mano nyiso ni in gi ratiro mar yiero ama wacho ni adwaro ng'ani mondo obed ama ng'ani mondo obed mediator. To seche miwinjo ni ng'at ma obedo proposed kaka mediator ok en ng'at ma yiego be in gi nafas mar tamruok. Koro ineno ka en gima en gi dho ngere wacho ni party centered. Oduoko teko mang'eny kuom jok man gi dondruok no mondo gin ma gibed gi teko mar yiero ng'at ma dhi bet gi kaka mediator, gin ma gibed gi teko mar amua ni aneno ka ng'ani ok dhi kod mediation session ni maber koro ok agomb endelea gi mediation. En teko moduok e lwet ng'at man gi jok man gi dondruok. Koro e gwenge mana kaka wawacho onyalo bedo moko matimre e gwenge mopogore go ok gin mediation but gibedo classified e tieng' mopogore inyalo yudo ka chief ama joduong' gweng' ama miruka jok man gi standing kumoro e society obed piny mondo okony dhano ochopre winjruok margi. To kopogore kod mediation bende wawacho ni wach mar arbitration bende en achiel kuom yore mamoko mag theka ma itiyo godo e Kenya ka. Arbitration ni to tiyo e yo machalo nade mar mondo mi one ni ratiro oyudre e yo makare ma ok okalo e yor doho mar mondo mi ng'ato kane nitiere kata kod gwandruok gi nyawadgi to giwinjore e yo makare ma doho ok gidhi e doho kacha. Arbitration to tiyo e yo machalo nade kaka yo machielo mar thek. Green. Joyce, arbitration ni kendo dwa bedo ni opogre gi mediation matin nikech en itime e okang' mamalo. To seche ma wacho ni itime e okang' mamalo en ni seche ma kata ka dispute poko wuok ama ka daw poko wuok e kind ji ariyo, iyudo ka jogo ne nigi winjruok mar ng'ani oripotim gini nitiere agreement mondiko ama moketo
seche ma watimo biashara ni ama watimo ohala watimo ni, disputes wabro bedo referred to arbitration. Koro ineno ka ochako en gima chako kata kapok dispute ama kapok lweny owuok e kind ji ariyogi. Seche ma gitimo biashara margi, gindiko agreement ka giwacho no wadwa donjo e ohala ni, to e ohala mwatimo ni ama e winjruok marwa ma wan go ni, ka nitiere tungni moro manyalo wuok to tungni no wabro tero e arbitration kapok wabro tero e arbitration mondi. Ineno ka kapok tungni no wuok to gikawo teko to gitero e arbitration. Ne gina wacho ni ene okang' mamalo, ok en e level moro ma piny kaka mediation ma wago mbaka nene. En gima jok manie ohala ama winjruok mopogre opogre identify at the beginnings ama seche ma giwinjre kapo ni tungni moro nyalo wuok e gimoro mwatimo ni, to gini wabro tere arbitration. Kendo ineno ka arbitrators be gin jok mosomo kendo bobedo certified gi institutes mopogre opogre momigi teko mar bedo arbitrators, kendo gibedo certified gi institutions mopogre opogre. Koro en otimre okang' mamalo saidi kendo okang' mar ohala moloyo kaka otimre e weche matindo matimre e pinje gwenge. Kamano Joyce. Ilero kanyo makare ahinya nikech bende koro mane ma kela miya ponono abedo koda bagni moro matin. Ponono arbitrators gi gin bende gin mediators kose gin tiere kod pogruok, to pogruok en mane e kind arbitrators kaachiel kod mediators Green? Nitiere pogruok maduong' kind arbitrators gi mediators nikech pogruok no bedo e training margi. Ineno ka arbitration en gima osebet mang'eny, kendo ineno ka requirement mari mondo ibed a certified arbitrator ni malo, ok en kaka mag mediation miwacho ni ng'ato onego bed notimo 50 hours, nikech 50 hours cha mano nyiso ni ibet mana e class ndalo abich kitimo 10 hours in a day. Arbitration opogre training mare ni okang' mamalo, kendo giyudo training e sectors mopogre opogre. Nitiere arbitrators mobedo trained matimo mana weche mag constructions ama weche mag ohala. Nitiere jok matimo arbitration e weche mag contracts madongo dongo. Koro nitiere pogruok maduong' e training margi, nitiere pogruok maduong' e certification margi, to nitiere pogruok maduong' e institutions mobedo oripo bedni certified gi. Gima jowinjo wa oripo ting' kawuok e wachno en ni arbitrators gibende kaka jok man gitungni omigi nafas mar yiero arbitrator ma gidwaro no owinj wachgi, kendo ginyalo keto e contracts mag gi mopogore opogore kaka arbitrators no nyalo bedo appointed mondo ogeng' any possibility ni ng'ato nyalo bedo ni okawo side moro ama side moro e tungni mantiere kindgi. Kamano Joyce. Aneno ka Samu Uma, mano Secretary General, mano mar Kisumu Mediation Center. Openja ka eni to bende magistrate kata judge nyalo tamore kwayo mar joma nigi ywaruok kokwayo mondo tergi e mediation, to ponono nikech ang'o Green? Mana kaka ne wawacho kocha lengo mar court ama lengo mar court moro amora en ni dispute obed solved. Omiyo onge gimoro manyalo tamo judge ama magistrate nyalo tamo parties mondo wuog oko mondo obi owinjre. In fact, en gima bedo encourage ni seche mantiere disputes manyalo bedo solved through mediation ama through yore ma oko, winjruok ma oko, parties kokwayo nafas mondo omigi nafas mondo giwuo to omigi. Aparo confusion manyalo betie ma ng'ato wach ni judge ama magistrate otamre en e cases moko mane wawacho mag criminal cases ma iwacho ni oyie mondo bed solved through winjruok ma oko. Mane pogruok manyalo bede, but in civil cases especially kuma ntiere ji ariyo ama ji mopogre opogre madonjre to gin gi gombo mar mondo weche giyud nafas mar loso
gin kiweki onge gimomiyo magistrate ama judge nyalo tamre no ok en wach wacho through mediation, especially ka jogo te dwaro mondo gibed e mediation no. Kamano. Aya, ano wadong mana kod dakika matin kende twadhi yweyo marwa mokwongo. Nyakora Muge Jong med chwalo ote magi penjo paro mora mora bro bedo kasomo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele kod twak marwa namba mar ote machuok kari adek auchiel nono mbui marwa mar X ibiro yudo Ramogi TV, YouTube ibiro yudo Ramogi TV Kenya, Facebook bende wantiere achiel kachiel ibiro yudo Ramogi TV Kenya. Penjo ote mora mora ichwalo nwa achiel kachiel kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Nyaka sani Green e kinde mane wachako twak marwa ne wacho ni nitiere omenda mago maderom bilion 52 mako kalo nyaka sani koro no ogol mar mondo mi oduoge economy marwa kata released back to the economy kaluore koda wanyalo wacho ni kokalo e court annexed mediation omenda makamago koseduok ne economy marwa ponono mano konyo piny Kenya e yo machalo nade kata ponono yore mamoko mag theka konyo piny Kenya e yo machalo nade makoko chwal bura e doka cha Green. Yoma mediation konyogo ama duoko pesa ma ibinjo ki report wacho no oseduok pesa marom kama e economy en ni cases ko otere court osebedo ka budho kabisa omiyo mundo dhano timo ohala. Inyalo bedo ni nitiere dispute matin ma itere court to because of nikech timelines mag court kod cases ma court winjo mang'eny mono court mondo weche go e yo ma piyo. Omiyo iyudo ka biashara mang'eny kethre ama pesa mang'eny olore e bengi mopogore nikech lwenje mantiere kuom jok madondre. To seche mwaka o disputes gi twatero e mediation ama e yore mopogore mag kelo thek e kind jok man gi lwenje to wamiyo gi nafas mar yudo disputes gi mondo tim gi piyo mondo jok madwaro endelea gi biashara margi oyud nafas mar endelea gi biashara margi mondo pesa kik bed no kwamo ok tim ohala gi mwandu kik bed ni kethre nikech case obudho e court. Omiyo the fact ni ikawo case titedo oko e mediator mondo case owinj piyo miyo disputes mawuok bedo solve piyo to miyo dhano ama ji nafas mar endelea gi biashara margi e yo mapiyo kendo miyo pesa mane nyalo bedo notwere nikech weche cases ni dok e economy kendo kelo dongruok mana kaka report wacho ni Joyce. Ilero kanyo makare ahinya don wakaw yoyo marwa mokwongo e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinyo Okinyi makawuono. Nyakora Muge Jong wamodho mana pi matin kaeto waduogo wadhi mbele kod twak med chwalonwa ote paro penjo mora mora abro bedo kasomo gi bang' yweyo mwakaw gi sani kik idhi mabor. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwesta. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe Nyakora Muge Jong kamora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yani kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach Nyakora Muge Jong sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken Wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Wuoth mar manyo chang wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar
Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo ma tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudhu sufria ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok saina go jok mo adala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wach, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Tera gambo na medalau hasei kurama hane dalau tutasei kur era nungina nenie era nungina nenie tutizana na mama. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e tielo mar 2 e twak marwa okinyi makawuono kotudore kod yore mamoko mag theka. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod resident magistrate mano madoho matononoka Green Odera otudre kode kodwa kata wasebedo kwa tudre kode achiel kachiel kokalo e yor Zoom ka entiere tononoka okinyi makawuono. Anyisi ni nyalo medo chwalonwa penjo ote mora mora wabedo kwa somogi e kinde mwadhi mbele ko twak mar okinyi makawuono. Green kwa dhi mbele ko twak marwa okinyi makawuono e tielo mar 2 aneno kwa dong mana gi thuolo matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano wadong kanyo kod dakika mago maderom 30 kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Nyaka sani kwa nyalo wacho piny Kenya kae kalore ni nitiere buche mathoth ahinya ma ose yala ahinya kokalo oko mar doho mano kata kokalo alternative dispute resolution. To bende iparo ni jopiny nyaka sani bose tigi e yo makare ewi yore mamoko mag thek kata alternative dispute resolution ba ging'eyo ratiro margi ahinya ahinya ponono kong'isgi ne korero koro dhiuru mar mondo mi utiek mae oko mar doho eka koro chwalnwa duoko maru. Green.
Joyce, ineno mbaka mar tiyo gi yore mamoko mag kelo thegruok e kinde ni en mbaka mwagoyo to nyaka waket context mar constitution mar Kenya manyien. Kendo ineno ka higa mar 2010 kane wayudo constitution manyien ne theme mar mondo dhano oyud ratiro ama ratiro mar access to justice, mondo dhano oyud nyalo bedo ni ginyalo access justice e yo mapiyo kendo e yo mapiyo kendo ma ok ong'iyo okang' mopogore opogore mane nyalo mono dhano mondo kik access justice. Omiyo seche mwang'iyo ka alternative dispute resolution mechanisms osetiyo ama osechopo ne jopiny e yo makare, to nyaka wago mbaka ne kochakre e higa mar 2010. Kendo ineno ka wasekawo okang' mopogore opogore mar temo make sure ni jopiny appreciate nitiere yore mopogore opogore ma ginyalo tiyogo mondo gikel thegruok e kind jok ma gigondre godo. To kata bed ni osebedo nikech nitiere jok moko ma pod obelieve ama oyie ni yo mar kelo thegruok e kinda en mana kaka ng'ato batere kod. En gima bro waneno ka numbers kineno ka cases ma osebedo determined ama osewinji morumo through mediation medo medre ndalo ka ndalo, kendo ineno ka numbers medo dhi malo. Mano nyiso ni nitiere information machopo ni jopiny e yo makare kendo e yo mapiyo e weche mag tiyo gi yore mopogore opogore mondo okel thegruok e kind jok manyalo bedo nigi shida. Omiyo pok wachopo e okang' moripo bed ni wachope mondo dhano oyie ama okaw alternative dispute resolution mechanism kaka yo mar konyo ama yalo cases ma ginyalo bedo godo, but waseneno ka steps mwakawo kendo mbaka mwagoyo ilamba mwago kawuono osemedo kelo cases mang'eny medo rumo e yo mapiyo kendo itieko gi e yo makare maonge ma ok obudho. Emomiyo wacho ka gik moko kaka benefits ma wayudo kaka pesa moseduok e economy kod gik makamano en mbaka manyaka wamed goyo, kendo en mbaka manyaka wamed lando mondo dhano o adopt alternative dispute resolution mechanism kaka yo mar kelo thegruok e kindgi, especially kuma sheria oyie ni nyalo tig alternative dispute resolution. But en mbaka manyaka wamed goyo gi jowinjowa ni court obed kumidhiye ka weche duto ama yore duto ma inyalo tigo mondo okel kwe e kind oganda oserumo. Court kik bed kuma waringe to pok wakawo yore mwanyalo tiyogo mondo kik wamed keto backlog mag cases ma wawinjo ni cases ng'eny e court ma court kawo muda mang'eny tieko. But en mbaka ma nyaka wamed goyo gogandawa, en mbaka ma nyaka wamed goyo gi jowinjowa mondo giwuog oko gi yie alternative dispute resolutions mopogore opogore kaka yo mar kelo kwe e kind oganda. Kamano. Nyaka sani wang'e ni moko kuom buche mapono ni nyalo yala kokalo alternative dispute resolution kata yore mamoko mag thek. Wantiere kanyo koda mago mag wanyalo wacho ni gin civil disputes, wantiere kanyo koda family matters kata weche mag anyuola, commercial conflict, wantiere kanyo kod labor disputes kachiel kata kod gigo matimore anyuola mago community issues. Anno ka kapok twak mar rumo kinyi makawuono Green bende dago mar mondo mi wanyisa ne jopiny ni buche makamago en ber mane manitiere mano kokalo e yalo gi oko mar do kata kokalo yor arbitration, yor mediation kata yor negotiation kata reconciliation. Ber mane ma wayudo ahinya nyaka wayalo buche makamago bed mago mag civil, mago mag family, commercial, nikech ang'eni romo mano mar summit mar 2 ahinya nen mano mar employment dispute, tang'eni mokwongo nen mano mar kotudore kod weche go mag banking. Ere kaka mago konyowa wan kaka anyuola ka watimo gi oko mar doho? Ber mwayudo gin ber mang'eny.
kabisa nikech mokwongo seche mwagolo cases e court mwayalo gi yore mopogore opogore gi mano nyiso ni sama idhi tigo mondo oyal cases gi bedo matin nitiere cases mwa ose winj e mediation odiochieng' achiel to ji owinjore to otiek girumo kamano kendo ineno ka mano nitiere pogruok kabisa gi court nikech iwinjo jok moko ywak ni cases gi osebedo e court higni 3 higni 4 mamiyo dhano lose kata ama ok bed gi geno e court so seche ma geno ber mokwongo mwayudo en ni cases mitero through alternative dispute resolution mechanism especially kaka court annexed mediation kod arbitration kod yore mopogore opogore iwinjo gi e yo mapiyo kendo e yo mayot kendo ber machielo ma oganda nyalo yudo kuom tiyo gi alternative dispute resolution and ni cost mar alternative dispute resolution bedo ga matin e tieng' moko kaka seche ma wawacho ni mediation mar court en ni court ema chulo mediator mano nyiso ni seche ma jogi odhi ir mediator ma or gi e court onge pesa moro amora ma gitiyogo to seche ma gin e court idwaro gin gikaw okil idwaro ni gitim gik mang'eny kaka filing tineno ka mediation mar court no en very informal ma winjruok mar winjre no emiting'o tikele court to court adopt wechego rumo koro osekonyo e yore mag saa osekonyo e yore mag pesa ama omenda michulo kuonde mopogore opogore michulo wakinde oseduoko cost ilago piny kendo yore mosekonyogo kabisa to mae e gima oripo oganda wa owinj kabisa ni seche ma cases bede court nitiere wadui ma bet e kind jok man gi cases to kimiyo dhano nafas mondo gibed piny mondo gikel winjruok margi gin giwegi imiyogi nafas mondo giger osiep ama relationship ma nitiere e kindgi omiyo build relationships man kadebed ni orito bosom judgment ne nyalo bedo ni ok otimre omiyo nitiere benefits mopogore opogore mang'eny ma wanyalo kawo kuom tiyo gi yore mag alternative dispute resolution mana kaka ne wawacho nitie pesa mang'eny mosebedo released e economy kaluwore gi kaka cases itimo piyo nitiere gik moko kaka titles gi securities madne bed pod otwe omiyo dhano nyalo tiyo gi titles securities titles certificates go kawo loan kuonde mopogore opogore nikech dispute bedo solve e yo mapiyo omiyo nitiere benefits mogundho ma wayudo e tiyo gi alternative dispute resolution kamano. Aneno ka ng'ato bende penjo kae ni ponono gin achiedh nade mage ma ng'ato nyalo yudo ahinya ka okalo yalo buche oko mar doho. Bende nitiere achiedh nade ma un kaka joyal bura ponono uyudo ahinya ka koro wach ni koro ni jogi koro dwa dhi mar mondo miyo yal bura ma kamae oko mar doho Green. Joyce penjo kendo penjo kae ni ponono gin challenges mage kata criticisms mage ma ponono nyalo yudore ahinya kokalo yalo buche oko mar doho kata alternative dispute resolutions. Challenges ama gik manyalo beto en mana mbaka moko ma wagoyo kinyi seche ma wachako ka nitiere jok ma pod onge geno kuom processes kaka mediation kod yore moko mag kelo thek e kind oganda. Koro seche ma ng'ato bedo no oonge geno to otiyo koso geno mare no emiye no e yo marach gik moko kaka mediation omiyo nyalo winjo kiwacho mana weche ma wawacho gokinyi ng'ato no mediator no kotiyo e yo makare mana mar mondo omien alternative dispute resolution e yo mok kare to kendo nitiere jok moko ma gin dwaro margi gin mana mondo gibede e court nitiere jok ma ohero doho kabisa gin gidwaro ni gibede court ndalo duto ma seche mimiyo gi nafas mar golo gi e court mondo gitiek weche gi e yo mapiyo kendo imiyo ineno ka gik moko ilago chwanyo gi koro mage some of the challenges
tiere jok moko magin gidwaro ni spend more time e court mondo giyud nafas mar tieko yore gi mabe ok en gima rach but ka intention en ni wadwaro disputes ama disputes obed resolve e yo mapiyo to alternative dispute resolution e yo makare mar dhi kamano Joyce. Nyading'enya Green wang'eyo ni mana kaka wachako bende wacho ni nitiere buche moko ma ok nyal yal oko mar doa ahinya to mago ma iwacho kanyo kod dhongere ni gin criminal cases ma wawacho ni ok nyal yal gi oko mar doho. To nyading'eny wang'eyo ni nitiere weche go kata buche moko kaka mago mag bembo ma pono jatimore ahinya to e kor gwenge magwa mago ma pono wanyalo yudo kata ni nitiere kata wanyalo wacho ni kata wuoro pono no bambo nyare obed nyare mabate kata nyare mahie wanyalo wacho kata ni pono nitiere kata wat ng'ato obambo nyathi moro kata ochocho ratiro man nyathi moro to wang'e ni pono no anyola moko jawacho ni ani bura makamayo ok wadwa no dhi e doho to pono no kata kotere doho gijakwayo doho ni pono no ni ani ma weya mar mondo mi wayal oko gi jathoro wacho ni thuolo donje ko koro watim nango watoko oko so watim nango pono ni nitiere buche ma ji dwa insist ni giyal oko mar do to gin buche monego be ni yalo oko mar do okang mane minyalo kaune jogo ma buche ma oko nego be ni yale oko mar doho gidwaro no yal oko mar do pono no githuon kalore ni gitemo mar mondo mi gi uma gino motimore i anyuola margi kata i familia margi. Joyce nitiere sheria mopogore mageng'o mbaka ama geng'o penjo mipenjo no ni ang'o okang' mane minyalo kaw ni jok ma dwaro pando offenses kaka bembo kod mopogore ma ok onego bed ni timo through ADR mondo gitim through ADR. Nitiere teko mopogore momi court nyalo tiyogo mondo make sure ni gik moro ilago ok otim nikech mago gin gik maketho ratiro mag nyithindo gin gik maketho ratiro jok ma osebedo involved omiyo sheria omiyo courts mopogore teko ma okang' mopogore ma court nyalo kawo mondo make sure ni gimoro ilano ok otimre. Nitiere kaka summons mag mako jok mobedo involved to waneno gigi ka gitimre kuonde mopogore kata chiefs imako kendo bedo charge nikech mano ichal ng'ama temo obstruct justice. Koro nitiere charges minyalo kel kuom jok ma insist e timo kawo cases moko ripodi through mediation to gitemo dhiro mondo okel winjruok kuma winjruok ok oripo bede nikech sheria wacho no weche mag bembo ama sexual offenses gin gik manyaka dhi through the criminal justice system to ineno ka nitiere kata procedures and rules ma emomiyo wawacho ni weche mag criminal go kata ka nitiere moko moyiene ni nyalo especially mag anyuola nyalo bedo solved oko kaka gik lwenje to weche madonje weche kaka bembo weche kaka mako nyithindo ama tiyo gi nyithindo e yo marach ok gin gik moyiene to court nigi teko mar chiwo orders mopogore kaka mag ma make sure ni ji ila be okele doho mondo duok makosa mari kamano. Evans benano ka penja kae kokale namba mar 3-6-000 Green openja kae ni e mediators ma doho chiwo ne ji kapo nono ni doho nyisi ni koro mi mediator be ni nyalo yiene ng'ato yiero mediator modwaro inyanya to mago ma doho chiwo mar mondo mi okony jopinya e tieko gwandruok manitiere kindgi. Mediators ma doho chiwo ng'ato onge nafas mar yiero mediator ma imiye mondo okel geno ama okel ji obed gi geno ni ng'at momiwani en ng'at ma kia ng'ata kindwa kae omiyo court ema yiero mediator to ka in gi gimoro amora momiyo mediator no ok oripo bed ni winjo konyo winjo case no to in gi nafas mar raise na ng'ani ok oripo bed ni winjo case wani because of 1 2 3 but ionge nafas nikech en register mathoth ming'iyo mediators ma ni tono noka ama man Kisumo gin mae mobedo annexed to the court ikaw gi through the registry to imiyo gi mondo giwinj case go but gin jok mobedo trained e okang' mamalo jok ma onge most of the time onge interest mora apart from konyo jok man gi dispute mondo chop e winjo margi.
To mediators gi bende nitiere mago ma ponono oyange ni mae nyalo mana yalo buche mag ponono, wawach ni mago mag commercial, wawach ni mago mag anyuola, kata mago mag civil. Kose ko en mediator to nyalo yala ela buche gote. Kose gin bende ponono pog gi ni ma nyalo mana yalo bura makama mae ma to mae ma green. Nitiere gima wadendo dongere ni personal preferences. Personal preferences en ni nitiere mediators mohero ama oyien lony margi ni weche makama. Koro mago be considerations ma court kao. Emomiyo iwacho ni court ema yiero ng'at ma mediator ama mediator. Nikech seche ma court ng'iyo kamano, nitie form mane wawacho ni jaso mondo ibed annex to the court, nitie gik mindiko ama tik migoyo na an abere area ma kama, abere area ma kama. Koro magi gik ma court consider. Onge blank rule mediator okori putim case moko, but nitiere jok mange areas of preferences magi yiero ne an adwa timo weche nyithindo, an adwa timo weche lowo, an adwa timo weche employment. Koro mane ma court tiyogo mondo omiyi mediator ma is best suited mondo okonyi e dispute ma in godo. Ka wadhi ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, nikech sani wang'eyo ni nitiere lony manyasani ma bende koro podi nitiere kata mitiyo godo ahinya nyaka te sekta mar doho nyaka sani. Ponono kwa nyalo mana wacha kotudore kod wanyalo wacho ni kod dongere kanyo ni weche ma lony manyasani kata emerging trends manyaka sani nenore gi sani. Ponono ere kaka ponono nyalo konyo e ting'o malo weche mag yore mamoko mag theka kaachiel kod neno ni ochopo ne jopiny e yo makare mar neno ni gin bende orwakgi e system mano mar wechego mag tieko gwandruok e kind jopiny. Green. Ineno Joyce ka jatelo mar doho maduong' ose go out of ose okang' mopogore opogore mar making sure ni mediation registries obedo set up registries mopogore opogore. Kendo ineno ka sani wahawo bedo mediation registries machopo prauchi okang' mopogore opogore. To mano nyiso ni nitiere engagement ma timre gi stakeholders mopogore opogore kuonde ma gintiere mondo one meet needs mar encouraging jok ma tiyo gi mediation kod yore moko go settling disputes. Kendo ineno ka en mbaka mwagoyo, ineno kaka wuono luonga mondo abed wago mbaka wach yore mopogore opogore mwanyalo tiyo godo settle dispute. Mano nyisi dwaro mar doho mondo encourage settlement of disputes through alternative dispute resolution mechanism. Okang' osekaw kaka training kod certification mag mediators e yo mapiyo mondo wa encourage dhano mondo okaw alternative dispute resolution mechanism. Kamano Joyce. Wasoma ne ote moro kae ma bende anno ka janeno mar ochwalonwa kae kata kamano penjo ng'eny ahinya kata wacho kae ni lakini ayop ni buche kaka maga defilement to kik ket oko mar doho, otherwise police to ne dwa bedo peti sana. Iyudo ka nyaka dondruok mano mar ji ponono kuma ji odake koro gidwa ni gidonje. Kata kamano wacho ni mano chopo iwacho ni chwalo nyaka doho ma Makadara. Wacho ni sani gichak puonjo OCS kaka nyalo bedo good arbitrators ma ok onindo nyakon achiel nikech asoya kod tribalism. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mano mara Kariobangi Jamaguye Kanyada. Ote thoth ahinya makmana nok wanyala somo gano kwa donko daka matin kende twatieko twak mar okinyi ma kawuono. Green wach ni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono ahinya nyako tudore kod yore mamoko mag thik. Wach mogik an weche ariyo manyalo wacho mogik seche motieko twak ma kawuono en ni wa encourage oganda wa mondo okaw ama adopt alternative dispute resolutions mechanisms mopogore opogore mwasego mbaka gigo kaka yore mag konyo ama kelo thegruok e kindgi. To wacho ni gik mwanyalo kelo cases mwanyalo tiyogo gin kaka cases mag lope masani waneno ka budhe court mang'eny nikech resources mopogore opogore moserumo. Omiyo I encourage jowa ni owuog
oko mondo adopt ama okaw alternative dispute resolution mechanisms kaka yore mag tieko ama kelo tegruok e kind oganda wa. Mar ariyo, Joyce, chieng' mane an kae gi Cleophas Mugi kane wagoyo mbaka e weche mag pesa ma ochul kaka cash bill ama bond ma osenindo e court ma jiji pokowuok biro mondo kaw kata bang' cases rumo. Ne mbaka mane wanyiso oganda giwuok oko mondo kisechulo cash bill ami chulo nitiere gimoro amora ma nitiyo go mi deposit e court to case oserumo, wa encourage mondo wuok di kaw pesa nikech en pesa miduoko ne idhi duok e gima wadendo ni unclaimed assets. Koro ng'ata manyalo bedo ni oko kanyo mano chulo cash bill o chulo pesa mora to keso seyal morumo omany riside ge mondo gidhi gikaw pesa gi go koter e unclaimed assets mana kaka ne wago mbaka mokalo. Agoero kamana inya kumwaka Okinyi ma kawuono dan gi geno ni wabro yudo nafas moro mar wacho weche ila ma wago mbaka kawuono. Kamano, Joyce. Ero kamana inya Green Odera, resident magistrate mane do Matononoka, kuom kaw thuolo mar Okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wago mbaka inya nyako tudore kod yore mamoko mag theka. Geno nyako Ramogi Ajwang' oyudo puonj makare ni ok ochuno ni mar mondo mi ringe do kacha kapo nono ni nitiere kod gwandruok to nitiere yore mamoko ma dhano nyalo bedo godo kod theka e yo makare, kata nyalo tieko gwandruok mar ge yo makare ma ok ochuno ni idhi e dobe. Nageno ni nyako Ramogi Ajwang' owinjo moko kuom bera mapono wanyalo yudo ahinya nyako kalo tieko gwandruok oko mar doho kata tiyo kod yore mamoko mag thek. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka senyisi nyaka sani nitiere ponono wanyalo wacho ni court annexed mediation manyaka sani koro oseket e counties 40 mago mayudore pacho kae, ka bende bad migao mar doho temo matek mar neno ni counties 7 modonga mapodi onge court annexed mediation obedo kod court annexed mediation. Kanyaka sani nitiere mago mediation registries 60 manyaka sani koro siro doho mago madero 118 mayudore kor gwenge mopogore pacho kae, ka bende nitiere mediators kata jogo makonyo e yalo buche oko mag doho mago madero 832 miwacho ni gintiere kod active status. Kata kamano wang'eni nitiere 1515 mago mediators manyalo konyo jopiny e tieko buche magi oko mag doho. To ken mediators kende, wantiere nyaka kod arbitrators manyalo konyo e tieko yalo buche oko mar doho. To mana ka Green osewachonwa ni tiyo kod yore mamoko mag theka nyalo konyo e ponono ka bura makamano ne nyalo yuare e doho, to tiyo kod yore mamoko mag theka oko mar doho nyalo miyo bura makamano rumo mapiyo. To ponono bende kalore ni doho ema mi ng'at mabro konyi e yalo bura makamano onge pesa mora ma ibiro tigodo, tibro bedo kiyudo ratiro mari e yo makare. Nyako Ramogi Ajwang' wachope giko mar twak marwa gi kanyo. Ero kamano ahinya kuom bedo kodwa, ote magi aneno. Ero kamano ahinya kuom chwalo gi Okinyi ma kawuono. Wakaw mana yweyo madundo gi sani, tok yweyo tibro bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo kod Jael Lieta. Kik idhi mabor. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Familia ya Mzee Job